moro makwar koro ok wanyalo ni nyaka karang'o ng'anyo inyalo ng'anyo samiero sama wiyo mi in iwuok idhi ng'anyo onyalo bedo higa achiel onyalo bedo odiechieng' achiel onyalo bedo juma kata onyalo bedo dwe to olembe waseneno ma onyiedhore lela ni cabinet secretaries noteng' lwetgi mogo chaki neno ni finance bill nodiro oko koro maga achiel kuom gik ma waneno to hie kineno gimoluongo ni a big segment ma jok mang'anyo kaka Gen Z gi bedo affected moloyo ng'ato ang'ata ochumi ka kes Ruto kodonjo to awacho ni ikalo idhi timo medicine kata mana fee mar high school ni chandi ma seche moko nen 20,000 kata madhi nyime to giketo gimoro ni renewed capitation makiani ng'ama no osomo ne ker paro to noparo nade omi calling letter mbalariany mabor ndhi timo medicine tinyisi ni idwaro 650,000 pesa no idhi golo kune to nyisi ni ok en automatic yak apply gino osebedo ka for so long Moi Kibaki gi Uhuru en automatic ni donjo government sponsored imi pesa ma pogruok ne bedo mane help ng'ato yudo 45,000 ng'ato 55,000 machalo kamano ma it was so assured ni kikalo to magi gik ma kineno king'iyo ka in kineno sama ji ng'anyo placards gimoluongo ni placards miting'o gi atamalo 90 kuom placards go nitiere gimonde kanyo ni ok wadwar IMF iwinjo tuo maduong' ma inyo sirkal ni en ni sirkal ni ochalo gimoluongo ni puppet ochalo ng'at ma iriembe kumoro makata gik miluongo ni capitation mogol gi mago mana subsidies mage ka IMF tiyo to onge piny moro amora ma IMF osedongruok kidhi Ukraine nigi gowi mar $200 billion nikech IMF sirkal ni kane donjo telo no ayno dhi timo gik mopogore kata gik ma basic kidhi pinje moko iboyudo ni internship after somo en gima automatic kidhi United Kingdom internship is automatic kendo every organization whether private or public sector nyathi ka nyathi nyaka tiegre Kenya kae internship whether paid or unpaid nyaki lombri gi ng'ato koro there's a very big disconnect kiae mbalariany to gi kage donjo job market Kenya ka wanyaka gimiluongo ni employment authority e chik tipenjori to employment authority otimo ang'o konya biro gi policy mar internship kes jok manie ndara gi mage nyithiwa otieko college and they are very brilliant nyithindo kiki wenis joma gi ng'anyo no ni en ng'at ma ng'anyo ma wiye poblo nyithindo go very brilliant kendo very articulate giboyisi ni kama iwinjo to nikech tich onge tich ing'e akwede ukabila gi ng'eruok iwinjo koro mago gik matimore ki ng'ato penj ng'ama ng'anyo ni to nyaka karang'o chik ok ogolo period mar ng'anyo inyalo ng'anyo samiero ng'anyo ni chik gima inyoe gi gik moko ariyo mokwongo ni obila wan go obila man gi gimoluongo ni colonial mindset mar trigger happy ni neno kata mana Nakuru an nyoro nanene ineno kata Nakuru ng'ama nigi ng'ol ma nigi crutches ariyo igo tiagas moluore why moro be naneno ng'ato kata Nakuru kono be nitiere jafwambo mano chiel gi mageno dichieng' manyoro majak Media Max jomoko gigole udi iwinjo obila koweyo ni ji ng'anyo gi kwe kane gichake saa 5 iboyudo ni by saa 9 giolo ni gidog ot to ineno gik makelo ich wang' gin ng'wech ma obila tiaga why wasedhi nyaka do Mombasa Kalchori nodhi do the former chief agent mar Azimio moyudo orders through Justice Mugure Thande owacho ni kik uti gi water cannon kik uti gi tiagas kik uti gi gik miluongo ni crude weapons kes magi gik ma iga 2024 magi gik maluongo ni weapons of torture okoni ubeni tiyo pigno kende ko bayi rito onyalo kata mana pierce your internal organs gik ma 2024 should not be having to police jok mok winjo wach pod gidhi gi gigo gin be magi medo kelo gimoluongo ni mirima